wan kaka jafuambo anya wacho ni wach mar Ruto must go kapok waloso IBC kik wawuoye nikech ko wach Ruto must go, who takes over? Nyaka wabed jogo manyalo mang'iyo chik nikech ko wach Ruto must go kiny to pod onge kata IBC manyalo luongo kata wach ni koro wadwa luongo snap elections mondo wayier jatelo manyien ok nyalre. Gik moko ariyo nyaka warito los IBC to ng'ama dwa non Ruto must go no odhi make sure ne en gi kura, en gi kitambulisho, en gi kura. Time mar ibo wach Ruto must go bo biro gimoro ka mora nigi time ne. Time mar Ruto must go bo biro tibro mi nafas mar decide ka Ruto must go kata ka Ruto must stay. Sani ka watemo mano will bring anarchy, wabro kelo koko. Ase biye pinje mang'eny Afrika ka kama onge sirkal. Biye piny mar Kongo kene gima timore kaka ji negore kanyo. Biye piny mar West Africa ka North Africa, biye Africa Central Africa Republic, biye Niger, biye sani gima timre Mali. Ka ugolo sirkal moyiere gi jopiny. Biye Sudan ne gima timre Sudan. Ikwa le moro ma ni kido mar thuol waluonge